Gedo mar od thieth manie ngas mar 4 kata level 4 e ward ma Sogoo e kar chung' od bura ma Narok South ochopo e atamalo 76. Magino wachi kod jatend migawo mar jolweny Soipan Tuya e seche manorango gedo ma kamano. Soipan bende nomedo ni ibiro med kitanda ma jotuo kaka yor kelo dongruok makare. Soipan kata kamano oseyo jogo mobalo kod sirikal maonge tiende ka koro wacho ni mondo mi giriwre gi jatend piny William Ruto e kelo dongruok. We are almost 80% complete with the level 5 hospital in Narok, and we are just telling wananchi and the people of Kenya to support the visionary leadership of His Excellency President William Ruto, because we are at a point where Kenyans at the very remotest places of Kenya, we have an existing dispensary here which is an 18 capacity facility. So coupled with the 64 bed that we are going to have in this new hospital, we will have a total of 82 bed health facility here in Sogoo. Hii hospitali iko hapa ni kwa sababu ya ile maneno rais alisema akisimama hapa. Rais ametimiza ama hajatimiza?